Bobed kisiro godo sectors mathoth e pacho ka. Kendo gima Salome owachono, mana ma jopiny neno e yo mayot. The take ma America dwa biro go Africa ka. America en piny ma operations ge nitie piny mangima. Samoro meli mar America ni Indian Ocean. Gidwaro kama gibiro chunge ka gitero supplies e meli gi no, ka gi repair meli gi kokethore, ka giloko gini mantie giduoko. Koro America kobedo osiep gi Kenya, Kenya biro nyalo bedo kaka part mar America manie piny Africa. Gigegi ma gidwa kano moko ginyalo kano ka. Ginyalo kata loso barracks gi mar army moro bende ka. To ka gitimo mano, bende gikonyowa. Koro joma paro ni nyalo monjo Kenya, koni o to Kenya mudwa monjo no osiepne moro ochung' kanyo miluongo ni Amerika be nigi gik mo gi lweny kanyo. Nyalo miyo kata wan bende nengo mar ng'iewo gi lweny wadok piny. Nikech ka Amerika oketo gigege mag lweny machiegni kodwa, mondo ng'ato ang'ata ma njore obi omonjwa biro bedo matek. To Amerika be yudo koro thuolo kamonyalo chung'e koloko law, kamonyalo chung'e kokane equipment moti, kamonyalo time gigege ma ok dotim koa gi Amerika. Ing'e ni samoro ka Amerika obedo gi lweny machiegni gi koni, to mondo giya gi gi lweny Amerika ma gichopgo koni en tich matek. To ka moko nitie bathe ka ma jo Kenya orito negi, to koro miyogi tich mayot. Kata mana goods ma giuso, ka gin gosiep gi Kenya, Kenya nyalo mako ne kanyo. Ang'e ni ing'eyo ni nolandi ni Kenya ema koro dhi bedo e non NATO ally mar jo Amerika e pinyni. Osiepe jo Amerika e piny mangima gin jo NATO. To kaw Kenya bo oriw kanyo. Koro benefits ma jo NATO yudo gibe gibiro yudo. Kendo ma ok e yuto mokwongo. Ka wadhi nyime, Kenya biro yudo ber mar Amerika mang'eny. En aena ni ma en kar chakruok. Kuchako osiep tinyalo ng'iewo ne nyadendi sa. To ka gino dhi nyime to koro chopo e mtoka nyaka ot. Koro kwachako osiep gi Amerika, waneno gik ma gimiyowa. Kosiepni odhi nyime, ma dwachgi watimo to gimbe gitimo dwachwa, wanyalo medo yudo gik mang'eny. To riwruok e teko. To Kenya biro benefit nikech giriwore gi ng'ama jamwandu. Kata piny ma thurwa ka, ji ohero bedo osiep gi jamwandu. Omiyo ka Kenya oneno ni gibedo osiep gi Amerika, en ng'ado bura maber. Onge bura maber ma Kenya oseng'ado malo mano. CPA Evans Oguti wacho kanyo ni pesa ma koro piny Kenya oseyudo kowuok e pinyno mar Amerka onego bed ni nono e yo makare kaka inyalo ketgi e tim mar mondo mi seche moko omenda moro amora kik lal meru mani koro ni ero Amerka nomiyowa bilion 3.2 mano mar chwalo somb jopuonjre grade 1 nyaka 3 to kinono makare to kia kuma ndach pesano nitiere onego bed ni iketogi e tim e yo machalo nade mondo